Ogik Charles Kinso Nyikwara Mugajwang nikech ma koro gima sirikal koni ok en gir siasa to bendo konyo be ng'iyo kod igni abich kende kaka ik siasa to ng'i kod tienge mabiro mbele. Ang'o midwa nyiso Nyikwara Mugajwang kaka jawach mar sirikal mageno ni kapo ni weche gi succeed to kata mana ling'any mar jatend piny William Ruto ibro parego kuom lek ma en godo ne Kenya. Mokwongo William Ruto nyiso wa pile niya osebedo hustler, osebedo MP, osebedo minister, osebedo deputy president, osebedo president. Gimo manyo maduong' onge. Gimo dwaro en mondo endeleza Kenya mondo odhi mbele. And gima dwa nyiso jothurwa en niya nitawinjo ka ng'ato wacho ni joluo nyaka bed gi presidential candidate. Ng'ama wacho no kata na beto dhode otame. Iwinje kane moyo atuo tu Jalango no kochungo ng'ato. 2007 Jalango no kochungo ng'ato. 2013 Jalango no kochungo ng'ato. 2017 Jalango to ndalo gi tewan wachungo ji. To ka 2022 Jalango chungo ng'ato tipre nade? Omiyo wabende ing'eni mokwongo mondo inwang' telo kionge omenda maber ok inyal bet. Wabe nyaka wa develop jowa. Sani wan gi jowa mosekata bedo Nyangiri osebedo koro minister mar finance, Wandai Giri osebet gi jomoko bende mosebet kata mana wan wasebet gik moko matindo mwatimo. To gigi dwaro mwandu to dwaro gimiluongo ni network. Iwinjo? So kinyala chiewo gokinyi ni idwa ni maybe because idwaro komi moromo thech mar governor, kia mar senate, kia mar MP. To koro ibiro mondo jopiny ni nyaka gichung candidate. Gichungo candidate gang'o? Ka gini nyocha otamwa gi Raila. Koro ganda be nyaka bed gi vision. Nyaka wabed gi vision maro, nyaka wabed gi rieko, nyaka wabed joma puoyo. King'iyo jogi te, Ruto kende ma en Nailot kaka wan. Ruto no kende mane wan go i ODM kane wa form ODM mokwongo. Wane mane wariembe i ODM, waluonge ni jakuo. Wane makano omake ona wa behalf. Ing'e Ruto no gore no ma Raila bedo prime minister. To kano omake no kwadhi kata lime Hague. Ng'ama ne Ruto dhigo Hague en Mbuta kende. Mbuta jakisume mano dhi gi Ruto Hague. Wateno kwadhi gi kata mana wan. Kata mana an no kadhi gi Ruto Hague. Iwinja? To en ye ng'atwa ma supportwa. Okay. Iwinja? So, gimana nyawa. Kineni, asa gana neno ka ji moko criticize Oburu. Kawuono kinyalo winjo kaka no Oburu owuoyo. He's a planner. Owuoyo ka ji apar. Gi age neno gi everything. Oriek mohingo 99% of joma compete kode. Kendo ng'eyo kama ji dhiye. Awinjo ka ji nyiero ko Oburu wuoyo about power. Ngech siasa, joma somo siasa kata mane mbalariany. Ong'eyo ni ngech political science en ni idhi manyo power. Okay. Kiseyudo power timanyo go mwandu, kiseyudo mwandu tipogo ne jowete ni okicham kendi. Omiyo gima Oburu wacho ni tunataka power no mane siasa. Okay. To power no kochuno nyaka iyude mana directly. Iniseneno kata mana chief president ok en president. To power ma en go ing'e ni chal nade. Onya riembi tich koso. Onya konyo jothurgi gi jomoko. Okay. Omiyo kata mana wan okochuno nyaka wabed president nyaka wabed gi power. Okay. Iwinjo? Sani wan gi Nyang' en minister, en gi power mare kaka minister mar finance. Wan gi Wandai en minister, wan gi PSS, wan gi attorney general, kata an government spokesperson. Abi an gi power mara. Right. Iwinja? Okay. Omiyo nyaka wang'e kaka oganda ni wakure, Okay. wadhi kure, Right. to yo mane mwanyalo bedo ga puoyo machieng' moro, wamak go gimoro. Nyakwara Mugi wach maduong' kani oganda bende kinde ma piny Kenya goyo okang' e weche mag lek mare